dwe mar achiel iwacho ni min gi mi oyang nyinge kaka Uma ne ochwalo report ka koro oyango lal mar wuode. Tarik 23 dwe mar achiel iwacho ni okwach kich ne omako mano apisa auchiel mag KWS kama bang'e nowegi thuolo odiochieng' onogo kar saa 12:30 mano ma midhiambo. Tarik 24 dwe mar achiel iwacho ni doho ne ochiko doho nogolo chik mar mondo mi ogol Odhiambo either kotho kata kongima. Kata kamano ok noyude. Tarik 26 dwe mar achiel iwacho ni DCI nondiko ne kambi tudruok mar Safaricom kachiel kod Airtel mar mondo mi ogolane nonro mago mag simu kata kaka mar ong'we yamo. Tarik 27 dwe mar achiel iwacho ni DCI ne oketo pareda mano mar mondo mi familia otemane yango ka ginyalo ng'eyo ni en apisa mane okawo Odhiambo. Kata kamano odiochieng' manyoro do nowacho ni onge neno moromo mano momiyo koro bura makamano familia mare to koro wacho ni pod biro bedo ka chwalo apil margi mondo koro ging'e kuma wuodgi nitiere. Adonwa ket tenge weche makamago wadhi ane mana mapiyo piyo e it gazeta mano machielo mano kapod wadhi mbele mana kod gazeti mano mar The Standard. Adonwa wadhi it gazeta mano mar 9 mar gazeti mar The Standard mana mapiyo piyo iwacho ka ni Uhuru Rwanda DRC hold key to Goma deadlock. Odiochieng' manyoro wang'eyo ni apisi mano mar jatend piny Kenya mar 4 ne oluongo twako dute fo mar mondo mi gichiwane lera kotudore koda kaka inyalo tiek gwandruok manitiere pinyno mar Goma. Nyaka sani koro yangore ni twak mane ochaki mano e boma ma Nairobi wacho ni Nairobi peace process kachiel kod mano ma Luanda mayudore Angola. Wacho ni mano e kama inyalo kony godo mar mondo mi oduokane kwe e pinyno mar DRC. Julius. Nyoro aparo ni nentie spokesperson ama ja wuoyelo ker machon Uhuru Kenyatta iluongo ni Kanzedena nyo wuoyo e yore mag lwenje ama kwe mitemo kelo piny Kongo kopka nitie ndalo mokalo chien kanyo Uhuru Kenyatta emane temo kelo kwe e yore mag lwenje ama clashes madhi mbele Kongo, lakini nyoro ne wacho ni chal kagima nitie onge winjruok maber sana yo mar kind president ama ker ma Rwanda ma jogi tema wacho ni ema osetemo labda oro soldiers ama jolweny mage mondo dhi ogore e piny Kongo then gi president Felix ma president ma DRC chal ka gima jogi ema wach ma okagiwinjre wach gibedo ka okagiwinjre e wach achiel sana e yore makelo arita kwe yore e piny ma Kongo chal kagima ema medo kelo lweny mondo lweny odhi mbele. Kineno ka Uhuru Kenyatta wacho ni the recent resurgence of hostilities in Eastern Congo highlights the urgent need to renew political will. Kwa neno wacho no chal kagima onge winjruok onge ker ma Rwanda ker ma DRC ok winjre e weche makelo kwe to wacho ni ka ben jogi nyalo luwo winjruok manotim Nairobi to tim Luanda yor Angola kucha then kwe nyalo dok e piny mar Kongo, lakini kata kamano ng'eyo kiny nitie the East Africa community gi SADC mawuok yo South Africa kocha, those two communities kiny Roma piny mar Tanzania maparo no achiel kuom jok madhi kochea meeting no en kerwa marwa ma Kenya ma iluongo ni William Ruto kop en chairman mar East Africa community then kinyo dhi chair mar gi SADC mondo gitemane kelo Rwanda gi DRC kama achiel ka ginya yiere to wanyalo kelo kwe e piny ma Kongo koso watim nang'o kap lweny dhi mbele to Kongo nitie no se join East Africa community to enkate SADC matina ne East Africa community te nyaka ge South Africa community en onge kwe e region maflo mangima en mana kwe ma kiny kerge tema manye piny mar Tanzania odiochieng' makiny. Anyakora Mugejong magi nyalo somo matute it gazet mar 9 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Bende nitiere wach momako wang'i it gazet mar 6 kanyo kama koro ndiko kanyo ni why new look State House has sparked outrage instead of praise. Gino momiyo sura manyiena mano mar kar jota mar jatend piny Kenya William Ruto kar mar mondo mi ji opake to koro ji nyalo bedo ni koro nyayo paro mopogore kata ichwa mopogore kowuok kuom jopiny. Wach makamano nitiere it gazet mar 6. Julius benda ang'eni bendi seneno sura manyien mano mar State House mtoka no segunde kata ka no se lose kendo. Aparon gima duong kabisa ma jo Kenya ngure
en weche ariyo. Mokwongo en wach mar budget. Chal ka gima bilion mang'eny kabisa serikal otigo renovate ama loso State House manyien. Chikop king'iyo design masani opogore gi machon cha. Koro chal ka gima jogi no overhaul ama ne giloko State House mangima masani gi design manyien. To wacho ni billions mok tin na par osedhi State House sana sana ma Nairobi, nitie man ma Kisumu, nitie state lodges ma Mombasa kuonde ma kamano. Iwacho ni pesa mang'eny osedhi, serikal tiyo pesa mang'eny to jo Kenya winjo matek oko koni, amo miyo gi focus ama giketo pesa mang'eny e yore mag gero State House. To State House kata kaka ne nitie chon cha ne ok orach. Then mar ariyo gima jo Kenya wacho en koro jogi wacho ni history mane nitie machon cha. Kop State House en gima no ger gi colonialist. Nitie jok manogere chon to nen gi design moro mane unique, nen gi design moro mane keep history kaka ne Kenya chakre chon, lakini koro gigolo mano. Koro State House ani chal ka gima en ot manyien ma chal ka gima koro sani nyaka igere. Koro jo Kenya wacho no gimo tim kama to serikal ok kwa pa jo Kenya mroja to gin ber ka waloko design koso watime kama. Koro kinena picha bang'e ndalo moko mang'eny koso lor State House koro kigole picha no kopogore gi mane nitie machon cha. Koro jo Kenya penjo to kara ker nen gi nia mane ama jo State House ama serikal nen gi nia mane mar loko State House mondo bed gi design mopogore ma chon ama mosebedo kwang'eyo chakre ker mokwongo. Nikech aneno ka jatenda mano Florence Nyayole, mano president mano mar Architectural Association of Kenya. Nyaka sani koro wacho ka ni kata bedo ni ne koro ni ne ochuno mar mondo mi obed renovated kata mar mondo mi olose. To ndiko kae mana kasomo kod dhongere ni it is crucial to maintain the architectural integrity of such buildings. Matene ni nitiere kaka onego gibede kaluwore kod historia mar piny Kenya kaka gisebedo to nyaka sani koro waneno ka telo mar William Ruto ma koro miyo oloke. Adwa nwadhi mana mapiyo piyo thuolo kik ng'adwa. It Gazette mar 10 Governor e County ma Bomet mano Hilary Barchok odiochieng' manyoro noyudore kama tek ka koro ne ondhiye kod apisasa mano makedo kod mibadhi e pacho kae kaluwore ni koro audit mano tim kanyo koro yango ni nitiere omenda madirom bilion 1.4 ma koro olal e yor mibadhi e sirikand County ma Bomet. Odiochieng' manyoro wacho ni ne ondhiye to kano sendhiye no tere nyaka e apise mag EACC mayudore South Rift Region mano e County Manakuru. Julius. Aparo ni jo EACC ama the Ethics and Anti-Corruption Commission wacho ni governor ni chal ka gima governor gi officers moko mane county no mano mako odiochieng' manyoro chal ka gima ne gitimo ama ne gichulo ji e yore moko kare. Chal ka gima officers ma county ma Bomet ematimo serikal gi serikal ematimo biashara gi serikal ma county gin gi companies matimo ma supply ni county government makama gitiyo no matin mane gimiluongo ni conflict of interest gi dongere ni EACC koro wacho no wa investigate un kopa chal ka gima utimo serikal gi utimo biashara utimo business gi serikal ma kama utiye matin ne jok manoko ok nyalo yudo tich ok nyalo yudo businesses e county government then ntie chudo ma gichudo yore moko kara labda gichulo gik manoko bedo supplied gichulo tije manoko tim matin en network mar corruption ma EACC temo investigate mondo oyudan to governor officers gin gi ketho moro amora kose investigation di wacho no gionge ketho moro amora kaparo en gima wadhi rito mondo wanana to governor ni gijoga gin ben gi kawo pes county yore moko kare kose nango lakini awinjo nyoro godhiambo nyogolgi koro aparo investigation dhi mbele gi EACC dhi mbele gi timo nonro gi mondo ginane ka ketho notimre adier koso ne ok otimre. Wageno ni bobed ka itimo audit kata bobed kitimo nonro matut mar mondo miyo yanga diera mar wachno kaluwore ni omenda makamano molala maneno omenda mar jopiny moko nego bed ni tiyo go darietha. It Gazette mar 11 kanyo be nano ka koro ndika ni Trump upsetting the world even before he settles in White House. Wangeni jatend piny America Donald Trump manandalo machuok kenda kik wache tan ndalo machuok odiochieng' onogo mano chamo muma kaka jatend piny America mar 47 ne oketo koke e chike mopogore opogore manyaka sani koro pinje mag Afrika kaachiel kod pinje mamoko osebedo ka winjo pek kotudore koda moko kuom chike manokete e koke katiyo kod ranyisi en chungo kony mawuok Amerika kabiro e pacho kae. Mage moko kuom gigo makoro osekelo achiedh nade mopogore opogore bende ne giyango ni kony mano ma ichwalo ne obila mawuok e pacho kae makoro telo ne keto kwe pinyno mar Haiti bende ibro bed ka ichungo. Mane momi aneno ka gazeti mar state mar
Daily Nation, The Standard ong'ise ni pok ibedo kata pok ibudho kata e kom tero kodi isechako njao pinje mopogore opogore. Aparo maduong' kabisa ma Trump osetimo en gima no side ne odwa duoko longo gine no odwa duoko ji mok tin ni king'yo boko ni wacho ni ji mok tin milion 1.4 ma odwa duoko pinje gi odwa golo gi Amerika odwa pinje manitiere Amerika ataro mar chik. Yes, to jog gin jok ma ok e pinje 187. Matine ni to jogi wacho no duoko gi ama paro mar Trump mondo duogi pinje gi by force ama gi thuon en illegal o club pend chik kaka chik dwaro sana yore mag human rights ama ratiro mar dhano. Then kendo king'iyo moko gin mag tariffs ose impose tariffs sana yore mag timo biashara gi China, Canada, pinje mang'eny ne kidwa kelo gini China Amerika kwa China ama kwa Canada to my tax modi chulo omedo gi malo matine en mana lweny. King'iyo e Afrika kage manan duong' kabisa en mar USAID ji mang'eny manani Kenya kano ndi USAID yore e counties mopogore magote osechungo. En mana kaka wacho no be Haiti ma police ma Kenya ema temo gore e Haiti kucha mondo kel kwe e pinyno. US government wacho ni onge kendo omenda mwadhi golo mondo okony polise mantie Haiti kop oken Kenya ken lakini Kenya ema lead mission mar kelo kwe e piny mar Haiti but koro US wacho no okwa golo omenda mondo kony madhi konyo kelo arita kwe e piny mar Haiti matena ni mission no ama kelo kwe piny mar Haiti nyalo dok piny matin ama ok nyal dhi mbele kaka ni paro ndalo machon kop koro ka US ogolo omenda gita paro ni ka pinje moko kendo okoko mondo ogol pesa then mission odhi bet mayot kabisa sana ni jo Kenya ama polisi mantie piny mar Haiti. To mano bende matere machinglo kata katun manitere it gazeti mar 14 mano mar gazeti mar The Standard kaka nyakwara mogia jo nyalo neno machinglo makamane yo makare king'iyo machinglo makamano Julius ochalo ka gima pinje mag Afrika ogoyo chong gi piny to kwaneno lwedo moro manitiere malo kanyo aneno kokete bendera mano piny Amerika to nitiere tap moro ka tap otwo aparo US temo loro tap no mondo labda kony mana konyo go Afrika za onge koro gi lore mateno koro Afrika jalo manyo konya pinje moko ama ging'iyore kaka ginyalo konyore kendgi kaka African countries. Aparo men puonj motegno kendo en puonj ma kop ng'ato ka konyo adier ok onyal konyi pile. Nyicho winjo kaka machon Uhuru Kenyatta wacho ni kik waywa kabisa ni Trump oloro ama ong'ado yore mag kony mabiro e Afrika gi pinje mamoko gon kop wan ok wachul tax e piny mar Amerika. Koro ko amua no tax mar jo Amerika dong Amerika kik waywa en task mar gin magichulo pesa go e piny margi. Koro dwaka Afrika ong'iyo either osiepe moko ama wangi ka kwanyalo konyore wan mawegi e Afrika. Adwa no ketenge gazeti mar The Standard wamul mana mapiyo Daily Nation kapokwa loro nonro mar gazeti okinyi makawuono. Adwa no ngima na it gazeti mokwongo mano mar gazeti mar Daily Nation kwanyalo yude. Daily Nation gima no miyo peko kinyi makawuono en secret keepers of Ruto, Kenyatta and Moi empires. Joma koro oyangi kata joma wanyalo wacho no ndiki kaka gine joma seche moko ka idiyo to ginyalo ng'isi matut kotudore koda mwando ma familia mar Kenyatta nitiere godo familia mar Moi nitiere godo Raila Benani no koket kanyo kaachiel kod jatend piny mano William Ruto. Wach makamano mi peke it gazeti mar 10 obobedo ka wadhi kono kata kamano kapok wadhi it gazeti mar 10 piny kanyo benado an wang'iane kaka gazeti mar Daily Nation bende kawuono gimiyo special coverage mano mar His Highness Prince Karim Al-Hassaini Aga Khan the fourth makoro ibo bed ka itere yweyo mare mogik odiochieng' makiny iwacho ka ene bo bedo kiike odiochieng' makiny at the Ismaili Center in Lisbon mayudore pinyno mar Portugal. Iwacho ni nyasi makamano mano mar ik mar His Highness bro bedo ka chakore saa 5 mano mar onyango to kendo bro bed ka iyawe thuolo
ochualo ne welo morwak kende matiende ni ng'ata ng'ata ok nyal dhi kanyo. Iwacho kanyo ni moko kuom jogo mabro dhi kanyo en Aga Khan family, leaders of the global Ismaili community and the Aga Khan Development Network, kaachiel kod jotelo mawuok e pinje maoko, kaachiel kod jotelo mawuok e sirikal mano mar pinyno mar Portugal kod state authorities. Mage ji kende mibobed ka yienegi mondo odonja kinde kopo mogika mano mar Aga Khan. Ang'eni bende ntiere giminyalo wacho kapod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar His Highness Aga Khan. Aparo ni Aga Khan kaka entrepreneur ama kaka ng'at mane otemo kelo yore mag sana media kop king'io investment manene go e Kenya sana kaka Daily Nation, the entire Nation Group en Brad mar Aga Khan. Aparo no jo Kenya mang'eny tiyo e Kenya Khan ama oyudo tich Nation nikop Aga Khan. Koro king'io contribution mar Aga Khan ama kony mosekonyo go Kenya ok en kony matin en ng'at mane okonyo ji mang'eny kokalo gi yorene mag biashara, gi yorene kaka mag media house kaka Nation. Aparo ne en entrepreneur, en ng'at mane okonyo ji mang'eny e piny mangima, ok Kenya kende. Emomiyo aparo piny mangima ywago Aga Khan kuom lal molalno. To bende no ka it gazet mar ariyo kanyo wacho ni Aga Khan saw media as a catalyst for development. Matene ni ne oketo maino mare weche go mag fwambo ko wacho ni kokale ndiko mane ochak ndik godo ema seche moko ne inyalo chwal godo weche mag dongruok mopogore opogore e kor gwenge kalore ni jofwamb kata ute fwambe makoro yango adiera to ka jatelo gotimo makare to ginyalo menyo mondo dongruok ochop ne jopinya e yo makare. Mana kinonya kwa Ramogi Ajongo mie special coverage e it gazet mar ariyo 3 4 5 kaachiel kod 6 mar gazet mar Daily Nation. Inyalo dhi somo e yo makare. Adona dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mar mondo mi koro wang'iane kaka jogo nitiere jogo ma oyange kaka jogo ma koro ong'eyo siri mago mag mwandu mar Kenyatta's, Moi's, Raila's kaachiel kod Ruto's. Ano kondika nyinge gi e buo jatelo ka jatelo. It gazet mar 10 kanyo mana mapiyo kapok watigo nonro mar gazet. The men, women who hold secrets of Ruto, Uhuru, Moi and Raila empires. Julius. Tiwacho kan jog gin lawyers, gin accountants, gin business people, gin scientists, gin professionals e fields magi. To king'io Kenyatta's giwacho kan iluongo ng'at miluongo mokwongo iluongo ni John Statute Armitage, iluongo ni Jacob Ongechi Ombogi gi Jacqueline Humbi Hinga. King'io wadhi ane gi Modingas, jok Modingas ohero ma jok moketo machiegni gin Israel Otieno Wasonga, Agina, Gladys Jeruto Biama, Solomon Okeyo Awino gi John Tolo Otega. Aparo ni magin jok ma labda gin tie chien kocha gin e tok jotelo gi ng'at mong'e gi onge to gin magiran businesses mag jogi gin mag gin tie businesses mag jogi gin talagima gin ya engine mar josiasa mwaneno mbele kaegi matiende ni jogi okong'egi ng'at mong'egi jok mong'egi tin lakini gin very powerful gin magiran company gin magiran empire gin magiran businesses mag josiasa mantie mbele kaka ker machon kaka Gideon Moi kaka the Odinga family magin jok ma very powerful e piny ka lakini ng'egi tek. King'iyo kanyo katiyo kod ranyisi nitiere jal moyang kae kaka ne jatend piny William Ruto oyange kae ni Charles Telala Alusala. Iwacho ni en a crucial cog wechego mag chwalo gigo madhi mbele ahinya to helni mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Kanya kasani iwacho ni Mr. Alusala en a trained accountant mabende osetiyo kaka accountant osetiyo e audit field kuom kinde malach ahinya. Iwacho ni higni 3 mokwongo mano mar karia mare tok kanose sidhe kondo kowuok e mbalariany mano mar Strathmore University ne otiyo e National Audit Office masani en Office of the Auditor General kuom higni maderomo 15 matende ni ene makoro ong'iyo kaka mwandu dhi mbele e kembe mopogore opogore mano mar jatend piny William Ruto. To ng'e ni nitiere First Lady Rachel Ruto kaachiel kod nyare mano Shalini. Iwacho ni gin e sura ma wathoro ng'eyo ahinya to e helni mag gi mopogore opogore kaachiel kod kembe mopogore opogore. Kata kamano joma koro yang kae manyalo bedo nong'eyo matut ong'eyo siri ma iye
kotudore kod kembe makamago. Nyakwara Mogejwang' mano inyalo somo it gazet mar 10 kae mar mondo mi ing'e ane matuta kotudore kod weche mag mwando mano mar Kenyatta's, Moi's, Odinga's kaachiel kod Ruto's. Adano tiek nonro mar gazet gi kanyo kalore ni nitiere weche mopogore opogore mabende gazet ni mar Daily Nation omenyo. It gazet mar 14 kanyo bende aneno kaka koro oket kanyo revealed county officials looted 16 billion through ghost workers. Jotije manyawawa mapodi chamo osara inyanya to sirikand counties mapacho kamano kaluore kod control of budget Margaret Nyakango. Mano kaluore kod report mayande ogoli wacho ni counties notiyo kod omenda maderom bilion 15.8 mano e chulo non-existing workers. Mano e hiko omenda mar 2023 nyaka 2024. Mano ka tudore kod control of budget no loso dichieng' manyoro e kinde mane nitiere Naivasha. Wang'e ni senators nitiere retreat margi Naivasha kuma koro maling'ling makamae nowuok e lela kaachiel kod wach ni mogik Julius. Aparo ni nitie sigara moro ka wacho ni koto wacho ni onge wach moro ne police ban ama temo wacho ni ng'anyo ma jo Kenya tema pango ok ne kare. Matena sani kidwa ng'anyo to onge police ok nyal ng'iso no mpango mar ng'anyo miparo no is illegal ama serikal ok oyiego. Kata kamano aparo ni gazeta gita to beyo kawuono aparo ni en story maber sana mag secret keepers mag Ruto Kenyatta gi Moi. Aparo ni ma en story ma ng'ato bed ko bet piny boso maber to neno to kara jok ma jotendwa kara nitie gi moko chien gi amito gi kocha ma ran business ma ran gik magintiego sana mondo magintiego piny ma Kenya kata kuonde maoko. Aparo ne en somo maber. Aneno ka Arsenal be nyocha ogo gi Newcastle bogo gi Carabao. Aparo ni okrach anan koro kelo ng'ato nyiewo mondo somane wana gima ker dhi wacho kawuono ker nitie piny mar county ma Isiolo e tuwa mare. Aparo kawuono ekotieko tuwa mare mar Northeastern to dhi tieke Isiolo. Wadhi winjo gima ne kodhi wacho odhi pod wuoye wi mag vaccination ama chanjo mar wanyama kose kawuono dhi wacho nang'o wadhi winjia. To bende chanjo mar wanyama kanyo kapok waloro mane twak mabenda adwano abed go adwano dhi it gazet mar 18 mana mapiyo mar gazet mar Daily Nation. Wang'e ane machinglo manitiere kanyo e it gazet mar 18 mar gazet mar Daily Nation. Kwang'e machinglo makamana no ka nitiere sura moro kanyo machalo mar jatend piny masani to nitiere dhiang' moro nenore ka gima ool ahinya. Kwa nyalo mana yudo machinglo makamano mar mondo minya Nyakwara Mogejwang' bende onene achiel kachiel. Kwa ng'eyo tudore kod weche mag chanjo aneno ka koro oting'o kepe moko kanyo mondike ni taxes to dhiang' odhero dhiang' ool. Iwacho ni if we vaccinate them to they okotieko we could tax them more. Ero dhiang' ka koro bedo vaccinated to koro chwe. Mago mana weche mag chanjo kaachiel kod siasa modonje iye. Kata kamano okinyi makawuono antiere kod jalonya laktar ma ochung' ne weche go mag jamni. Obo bedo ka oleronwa adiera kotudore kod chanjo kod bera mano mar chanjo jamni e pacho ka. Ero kamano ahinya Julius kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi e nonro mar gazet. Ageno ni walidho ne Nyakwara Mogejwang' gazet makare, gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Na mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo koda twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Share your unique referral link. Get Mbogi Yako ku sign up na place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My brother, checking story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro?
After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Chakre kit ngima joluo machon, Amiya gwatani, pod jaoda maduong', mondo ilo timena. nyaka e ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Karikinyo dhi nam. Mondo ane kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kiti kiti. Mama ngombe mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo, kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Yana mune wuotho chano mina bebo tonge kare wuotho biro tu. Kare no chenga kendi ma. To kare no chenga nyumi ma. Lea aliko. Kare no chenga kendi. Hello nyiko Ramogi Jwa, ma en Anjavan Makajudo. Tako nini mondo me iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana *860*417#. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Negin sigendni. Lakini aningeni samini bazuma ze tajichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa.
Ko nyoke dwan ja pomo nyom nyargi. Koro no bi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yeng tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako rini kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato Sari Okinyi mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela na koni ne wang' ne kawadok kocha.
nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Luongani boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakora Mogiajuang machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono kama wadwa twak otudore kod chanjo mar dhoka. Sirikal ma pacho kae nochako ayanga chenro mar chiwo chanjo ne jamni obed dhoka, diek kata rombe e counties mopogore opogore pacho kae tarik 30 dwe mar achiel higani. Ka chenro makamano sirikal geto timo mar mondo mi oduok piny tuoche mag jamni e pacho kae. Inyanyato tuoche makere kowuok e dhiang' ka dhie machielo kata makere kowuok ni dhiang' kowuok e gweng' achiel kodhi e gweng' mamoro kata county achiel ka odhi e county mamoro to nitiere tuoche ma thoro kere ahinya to e kinda dhoka, diek ka achiel kod rombe. Mane momiyo sirikal ma pacho kae koro geto mar neno ni jamni mago maderoma milion 80 ochanji e bo chenro ma sirikal mar neno ni jamni duto mano dhoka maderoma milion 22 ka achiel kod rombe gi diek maderoma milion 50 ochanji e yo makare. Kata kamano kaluore kod chenro mano mar chanjo jamni e pacho kae nitiere paro mopogore opogore mosebedo ka wuok oko e lela ka nitiere jogo mosebedo ka kwedo chanjo mar jamni kata chanjo mar dhok e pacho kae. Kata kamano adiera nitiere kanye kotudore kod chanjo mar dhok e pacho kae to chiwo ne dhok chanjo nyalo konyo kata nyalo kelo ber mage ne jopura ka achiel kod jopith e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mogiajuang antiere kae kod laktar mar jamni e county ma Kisumu kata senior veterinary officer mawuok e county ma Kisumu mano Dr. Movan Omolo mar mondo mi olernwa ni chanjo kochiwne jamni obed dhok, obed diek, obed kata rombe to bro konyo e yo machalo nade ka sirikal to geto ni ka wachanjo dhok magwa e pacho kae to nyalo kata yawnwa lwasi makare mar mondo mi water kata chak ka achiel koda kata ringo e pinje maoko to mano kotimore to nyalo kelo ber ne japith kata ne japura e pacho kae. Oyawre Dr. Movan ka intiere county ma Kisumu ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni twak daktari. Achiew maber. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakwara Mogiajuang mana kaka iseneno mano e wendo mantiere godo e county ma Kisumu okinyi makawuono. Chwalnwa ote paro penjo moro amora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mano moriwo namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono daktari ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono wang'eni chanjo ma osebed ka ichiwo adiera jopiny osebedo ka golo paro mopogore opogore. Nitiere jogo makoro keto siasa mathoth e chanjo mar dhok kata chanjo mar jamni e pacho kae. Kata kamano adiera nitiere kanye kotudore kod chanjo makamae ogeto ang'o kata objective mare en ang'o e pacho kae. Chanjo makoro nyaka sani nosegol mar mondo mi ochiwne dhok, rombe ka achiel kod diek e pacho kae. Dr. Movan. Gima timore e lela Joyce en ni tuoche mag jamni osechando ji ahinya e Kenya kaendi. To gichandowa kata kawacho Kisumu County kata mana region makoni Kisumu County, Siaya kata Homa Bay counties.
to nitiere tuoche ma osechandowa kabisa ma tamo kata ohala dhi mbele ndalo ma gitimore chirni nyaka lor to ji seche ma chirni olor ji hinyore dhok tho chiaye tho to koro magi yore mag yuto mag jothurwa ema jothurwa konyore godo ka gidhi e chiro kata kuom jamni ma gipidho to koro ka tuoche obiro tuoche malandre to koro miyo gihinyore ka chiaye gi tho to gitiyo gi pesa mang'eny bende mondo githiedh gi godo to koro yudo ka wayudo lal e yore mag ohala mag kata wadwa ko chako oko kata wadwa ko ring'o mag dhowa oko kata wadwa uso gi bedo gi ng'ikni ok nyal timore yo mowinjore nikech wan kod tuoche malandore ma kata mana kwatero kata mana piende dhok minyalo los godo wuoche kwatero oko to ok nyal yudo ohala kucho nikech tuoche ogo tach ei pinywa kae kata e thurwa ka. Koro omiyo en gima owinjore kabisa ka ji ochanjo jamni to ji oa e siasa moko matindo tindo manyalo geng'o negi koso chanjo jamni. Nikech chanjo jamni ni kod ber. Sama chanjo jamni to wabro loko ohala e yo mowinjore. Jothurwa bro bedo gi yuto. Ka wan kod chak wabro uso chagewa. Ka waonge kod chandruok gigo products ma wuok kuom jamni machalo kaka ring'o kata mana ato kiwacho ni ring'o kata chak gi piende mag dhok mosenya kuom ng'adi Dr. Mova jalo yudo kaka gidhi e pinje maoko ka ng'adi matin Dr. Mova ni wacho kanyo ni chanjo jamni kata chanjo chiaye nyalo konyo e geng'o tuoche. Gin tuoche kaka mage ma in kaka laktar mar jamni inyalo wacho ni thoro mako dhok ka achiel kod diek ka achiel kod rombe ma koro nyaka sani koro sirikal wacho ni okang' mar chanjo jamni to koro garama mano mar chanjo jamni makamago ting' mare nitiere kuom sirikal. Gin tuoche kaka mage ma chanjo geto geng'o ahinya kowuok kuom jamni ma ibo bed ka ichanjo e pacho kae. Dr. Mova. Tuoche mosechando jamni ahinya e thurwa kae ndima kisungu luongo ni endemic livestock diseases gin kaka foot and mouth disease gi dhongere dholuo luongo ni achany. Tuo machielo en black quarter ma dholuo luongo ni abach. Machielo en anthrax ma dholuo luongo ni aremo ma samoro ka in kod dhiang' tipo mana ni dhiang' otho dhiang' to ne ok otuo to samoro remo wuok e ume samoro remo nyalo beni wuok e siendane. To tuo machielo bende nitiere miluongo ni lumpy skin disease mancha waneno kata news mokalo kaka ne chando wa e Nyando sub county Kisumu county kaendi no wuok ahinya kendo nego dhok e yo mapiyo kendo jopiny ywak ahinya. Koro tuoche machalo kamagi eki gin tuoche ma kobiro to yo kende minyalo geng'gi godo mondo kik gikel hinyruok ne jopiny en chanjo gi. To chanjo makamae ka imiyo dhok chanjo makamagi makoro sirikal obiro godo bende nitiere wanyalo wacho ni ogeng'o tuoche go duto ma bende yangonwa kaka gin tuoche ma thoro hinyo kata thoro mako jamni kose nitiere seche moko tuoche ma specific ma igeto ahinya to e chenro mar chanjo mar jamni makoro itimo e counties duto ma pacho kae. Dr. Mova. Erokabano chanjo masani igeto ma wadwaro mondo wachanj ne jamni en chanjo mar achany iluongo ni foot and mouth disease. Chanjo tuo ka tuo nigi chanjo ne gini mondo kinde michenje opogore ibedo ka seche moko ichanjo samoro chanjo bang' dweche adek ichaki chanjo bang' dweche adek ichaki chanjo bang' dweche adek tuoche michenjo ne gi opogore. To kuom sani tuo mosebedo ka chandowa ahinya kata mochandowa ahinya higa mokalo en tuo mar achany kisungu luongo ni foot and mouth disease. Koro maendi tuo ni chanje en very expensive to ka sirikal osekawnwa ting' mondo mi wachanjuru jambwa an daher kwayo jothurwa ni wayuru e siasa to wachanjuru jamni mondo tuo ni kik landre mondo okelnwa hinyruok masebedo ka wayudo ka wadonje siasa moko magni mawinjo ka ng'ato wacho ni jamni ko chanji to ok bi kuodho jamni kuodho ga yawa
Koro aparo ni wabedo abeda jadiera to wakonyre uru, waweuru go siasa kuom gik moko ma wane manyalo konyowa wan wawegi. Atadiera nitiere kanye mane momiyo aluongi in kaka laktara ma nitiere kod lony echego mag jamni mar mondo mi ichiw ne jopinya adiera kotudore kod chanjo ma koro sani koro ichiwo ni. Chanjo ni ma ichiwo mano mar foot and mouth disease kata achany mana kaka isewacho onego bed ni chiwe bang' thuolo maromo nade mar mondo mi ka japur obine mar mondo mi kata nitiere kuma gitere jamni margi mar mondo mi ochanji to ging'eyo ni chanjo makamae kata kimi ichiwe bang' dweche adek ka dweche adek mar mondo mi koro ng'e ni jamni kata dhiang' ma intiere godo ni koro en safe mar mondo mi kata tuo makamano kochako landore to ok nyal chopo ne jamni mage. Daktari. Adiera mantie en ni tuoche biro ga e seasons mopogore opogore. Koro awacho ni chanjo gi tuo ka tuo itimo ne booster iluongo ni booster vaccination, itimo boost immunity mar jamni higa ka higa. Koro nyiso ni onego bed ni chanjo dhok e higa ka higa. To ranyisi chanjo mar foot and mouth ma en mar achany ni ok osebedo katimore e yo mowinjore nikech en expensive. Samoro mondo mi sirikal oyude yo malong'o bedo matek. Koro to wang' ni ka sirikal oamua keto pesa mondo chanj dhok, taparo ni en gima owinjore kabisa. Ahinya to tuo mar foot and mouth biro ga e kinde ma piny otuo. To waneno ka weche kaka sani weche mag climate change omiyo weche mag oro gi bedo mang'eny. To ka oro bedo mang'eny to nyiso ni chances mag dhok yudo achany bedo mang'eny ma kendo achany landore. Koro gin sani is the ideal time mar mondo wachanj dhowa against free mondo gibed gi yudo tuoche pile ka pile mondo wageng' negi ahinya tuo mar achany pile ka pile. To bende nitiere gwenge ma igeto. Nitiere gwenge ma igeto kotudore kod chanjo makama makoro ichako chiwe gwenge mopogore opogore. Nikech wang'e ni chanjo makama serikal nowacho ni bobed ka ichiwe counties duto mapacho ka 47. Kata kamano kata kitiyo kod ranyisi e county mar Kisumu kama ine jatelo maduong' mano mochung' ne weche go mag jamni kata laktar mochung' ne weche go mag jamni. Bende nitiere specific gwenge manyalo wacho ni gweng' makama nitiere tuo ni ahinya kono nego bed ni chanjo jamni magi mapiyo piyo to japur nyalo timang'o mar mondo mi ogeng'a jamni mare kik yud tuo no kopogore kata kod chanjo dhok kata jamni. Erokamano. Koro Kisumu County ka to tuo ni kamora mora entiere the whole sub county the whole county sub counties te abiriyo mag Kisumu County tuo nitie. To bende wan ga kod tudruok kod dakteche bende mawuok Siaya kata mawuok Vihiga kata mawuok kuonde mamoko kaka Homa Bay ma sama tuo wuok to wawinjo ni osewuok Siaya to wang'e ni kowuok Siaya to bang' ndalo matin kabisa to entiere odonjo Kisumu. To kako odonjo Kisumu en ni ibro yudo ka johala mag dhok mag jamni omo jamni e county machielo nyalo omo jamni kata Migori to gikelo giyang'o Kisumu ka. Nyalo golo jamni Kisumu ka to gidhi giyang'o samoro kata mana Siaya. Koro yore machalo kamago eko ema miyo tuo ni kere kabisa ka osewuok kamoro. Koro ne jopur mondo mi gigeng' tuo ni kopogore gi chanjo en ni ka iwinjo ka oland ni tuo osewuok to wageng'o movement iluongo ni restriction mar movement mar jamni. Koro onge wuotho kod jamni. Koro ndalo mogeng' wuotho kod jamni no kata mana joma dhi nyombo onge, ohala onge mar jamni nikech gino kotimore to miyo tuo no medo landre kabisa. Koro yo machielo mar geng'e en ni ka japur owinjo ni tuo mar achany owuok to ok oter jambe mondo odhi oriwre gi mamoko kama giriwore samoro e chiro, samoro gin gi communal grazing ground kama e pap kamoro machalo Siany ma en ka ji wuok gi to ji olo ga ola dhok. Kama kamano tuoche gi landre kabisa. Yes.
Koro kundego ema koro jopur onego bed ni avoid kinde ma koro gisewinjo milome ne nitiere muoch mano mar tuo mano mar achany kata foot and mouth disease. Kata kamano e kinde ma koro chenro ma kamae timore itime yo machalo nade kaluwore ni mar mondo mi japur nitiere kuonde ma oketi ma jopur tere dhok mag-gi kata jamni mag-gi mar mondo mi ochanji kose sirikal kata un kaka jogo ma ochung' ne jamni e pacho kae usebedo ka wuotho e dot ka dot mar mondo mi uchan jamni kose time yo machalo nade mar mondo mi chenro ma kamae ochop ne jopiny duto e kinde ma koro itime nono kata itime e bwo sirikal mamalo. Daktari. Ng'enyne seche mwatimo ga chanjo to itime kokalo gi tudruok malach kabisa. Watudore gi skunde, watudore gi chiefs, assistant chiefs, gi jodong chief, to gi sub-county administrators. Ji duto te biro on board nyaka jo public health. Koro wawuoyo kodgi to nitie centers ma ging'eyo ni kacha cha to koket kacha to dhok dhi chokore kanyo maber. Yes. Gweng' ka gweng' nigi center ne mayot ma koluonge chanjo to dhiye. Ranyisi ma kuondegi seche moko yudo ka kat dip moro ne ni kamoro, koro kama ne dip nitie no en chanjo. Nitie kuonde moko mantiere pap moko maduong' ma samoro dhok chokore to kwae, koro ndalo midwa chenji kama to pap machalo kamago emitiyo godo. Pabegi ong'ere, kwatiyo gi chive gi jodong chief to ng'eyo konyowa fwenyo kuonde ma pabegi nitiere. Koro sama wada chenjo tikona kona ji ni keluru dhok kama kama, keluru dhok kama kama, keluru jamni kama kama. To ji kelo jamni kanyo, tichanjo kanyo e yo mowinjore. Nikech ok wanyal dhi dot ka dot de ber kabisa, but ok wanyal dhi dot ka dot nikech staff stain jotich mag sirikal ok ng'eny. Koro thuolo mar wuotho dot ka dot nyalo bedo matek to bende nyalo kawo kinde malach ahinya. Koro mondo mi chanjo ni ok timre e thuolo machuok manyalore, ji nyaka kel jambgi kama e pabegi. Kendo sama gikelo gi e pabegi, koro tich bende bedo mayot, to chenro kolosi to obedo ma cheaper ne ji duto. Atang'eyo ni kinde ma untiere e chenro kata e kinde ma koro chenro ma kamae nochaki. Adiera mana kaka wasechako kwa wacho ni nitiere siasa mathoth ahinya ma osebedo ka donje e chenro ni mar chanjo jamni kata chanjo dhok kaachiel kod diek gi rombe pacho kae. Daktari dago mar mondo mi igola ne odoka e it jopiny. Ahinya nyako tudore kod weche go manyalo wacho kod dongere ni gin myths and misconception kata weche ma ok gin adiera ma jopinya thoro bedo godo kata thoro winjo makoro nyalo mono ng'ato mar mondo mi e kinde makoro seyang ni itero kata dhoka e center ma kamae mar mondo mi ochanji tiwinjo ni kaluwore kod miriambo ma japinyo osebedo ka winjo kata japith osebedo ka winjo en ok oter dhok mage kacha mar mondo mi ochanji. Gin miriambo mage ma onego bed ni jopur kaachiel kod jopith golo e pachgi gi sani ahinya to e kinde makoro bigi chenro mar chanjo dhok mar mondo mi ngima kata health mar dhok montiere godo e pacho ka obed maber manyalo kelo ne japith yuto makare. Dr. Mova. Koro ntiere chanjo nigi berne. Samo chanjo jamni to okelo gibiluongo ni herd immunity. Herd immunity kochopo, herd immunity ginyiso ni dhok mang'eny kata jamni mang'eny bedo ni kod rageng' mar tuocha. Koro ok giyud tuo ni. Kata ka tuo biro to ok hinygi kata lando be koro ok landre. To weche mang'eny ma jopiny osebedo ka winjo, siasa moko wuok ma pingo gik moko manyalo kelonwa dongruok to duokowa chien, miyo ok wanyal loko ohala, miyo ok wanyal yudo yutowa mowinjore kaka jopur. Gik makamagi asewinjo moko ma ji wacho, winjo ka ng'ato wacho ni jamni kochanji to ni dhiang' ok bi kuodho. Koro dher ng'ama kuodho, wabeduru jadiera to wabeduru jomoko mohero weche mag dongruok. Kech jamni kochanji to idhi geng'ni ageng'a tuocha mondo kik donji. Wanyalo paro ndalo moko kaka chanjo mane ochanjwa mane mar COVID-19. Nonyiswa ni kochanji jomochanji dhi tho bang' dweche 6.
An nochanja dosis 4 nyaka sani pod angima. Tang'eyo ni ji mang'eny kabisa manochanji mang'eny kaka nochanja. To gi ngima onge ng'amo an pok awinjo nitie ng'amo tho nikech chanjo. Koro waeure siasa to gi weche manono ma jopiny lando manyalo geng'onu kata nyalo tamo ji mondo kik dhi yud chanjo. Kech kwa yudo chanjo to ohala mage ng'eny moloyo siasa. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno ka Nyakwar Mogi Ojwang bende oro moko kuom ote ka abo bedo ka somogi e kinde madhi mbele kod twak mar okinyi makawuono daktari. Kata kamano kopogore kod chanjo marachanya masani koro ema koro wanyalo wacho ni sirikal oketo mbele ahinya to gi sani ma wang'eyo ni weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi nyalo mako ahinya dhok e pacho kae. Ber mar mondo mi kata diek ka achiel kod rombe omi chanjo kaka mage mar mondo mi okonygi e geng'o tuoche nikech wang'eyo ni ok en mana tuo marachany kende, foot and mouth disease. Mana kaka isewacho ni nitiere tuoche mathoth mamako jamni e pacho kae makendo kinde mathoth nyalo miyo kata japur ema dhi hasara kata en ema koro oyudo lal kata rombe kata jamni mage otho kata ok nyal bedo kod afya maber matine no ok onyal usogi. Daktari. Erokamano. Koro kuom diek kod rombe to ber kichanjogi ne tuoche moko, tuoche machalo kaka kizungu luongo ni PPR, Pesti di Petits. En tuo machando diek. To tuo marachany bende chanjo ga diek gi rombe, mani ok ochanj diek gi rombe ahinya kaka ochando dhok. Tuo mar anthrax bende chando diek gi rombe, en mana ni kako chando dhok opogore gi kako chando diek gi rombe. Dhok ohinya ahinya moingo diek gi rombe. Koro diek gi rombe nitiere tuo miluongo ni Pesti di Petits. To gin tuoche mikelo gi virus. Viruses wang'eyo ni yadhgi onge. Koro en tuo komako ni jamni kata diel komako kata rombo. Tipo mana ni diel nyalo temo thiedhe gi antibiotics. To ok obi chango nikech gik mithiedhe gono ok gimolos ne tuo no mondo othiedh tuo no. Kata koro weche mag misuse mar drugs kata tiyo gi yedhe e yo mokowinjore bedo mang'eny to miyo wabedo gi pandemics manyien kaka antimicrobial resistance. Koro tuoche mabiro nikech ok wati gi antibiotics e yo mowinjore bedo mang'eny. Antibiotics chando nyaka koro dhano ma koro ok nyal thiedhi e yo mowinjore kiyudo kata tuo moro mayot nikech iyudo ka ji ose develop resistance ne almost yedhe mang'eny ma osegol gi migawo matimo nonro mag golo yedhe. To koro mondo wageng' tuochegi, mondo kik wati gi antibiotics kata yedhe manego bakteria e yore ma ok owinjore, ber ni wachanj rombe gi diek ne tuoche machalo kaka PPR mawachogo. Anno ka joneno magwa moko kae ochwalo moko kuom ote ma bende dagom mar mondo mi duokno okinyi makawuono. Anno ka Eunice Adhiambo wacho ni kar kuodho kae ema olernwa makare. Ng'ato dwaro ni lerane makare kotudore kod wechego mag kuodho ma bende iwacho kanyo kapok asomo ote machielo. Daktari. Awacho ni weche mag kuodho to en siasa. Siasa manowuok ma ji nowacho ni dhiang' kochanji to ok bi kuodho. An nyaka nyuola pok awinjo dhiang' ka kuodho yawa. Gina siasa ma ji keto. En miriambo. Asoma ne ote machielo mano mar janeno marwa machielo ma bende pod oronwa kacha. Orwa Tai Orwa mano majority leader ma wuok Uyoma Kabong Rachar wacho na seko donje chenro kendo aneno Ramogi TV malera. Ongisa ka ni Joyce Oduor penjo mara ni wach mar chanjo jamni bende yath mitiyo godo bende gin yath mapok okethore to bende sama ichanjo jamni to jok machanjo jamni bende gimiyo gi jamni kata gimiyo jamni go doses moromo. Ang'eni mage moko kuom penjo ma bende osebedo ka dhi mbele pa jopiny ahinya chanjo mimiyo jopiny. Moko sacho ni ni nyalo bedo ni mano chanjo mokethore to dos mimiyo jamni bende en dos maromo nade daktari? Erokamano. Koro sirikal kabiro gi chanjo mondo gichanj jamni to nyaka gi hakikisha nikech sirikal be ohero mana ni dongruok obi ne jogi. Onge sirikal manyalo dwaro mondo jogi othirno
kata jogi oyud gigo ma ok owinjore. Koro sama sirikal kelonwa yath mag vaccines, nyaka gihakikisha ni yedhego gin mag tarik mowinjore. Ok nyal kel yath mose expire ni sirikal okelo mondo ochanj godo jamni. Mano gima ok nyal timore e sirikal. Mago gik ma aparo ni samoro jok moko manigi ohalni moko ma galagala ema samoro nyalo to koyude to nyaka kete olu chik e yo maka nyaka kume kaluwore gi chike mag Kenya, nikech mano othiro dongruok magwa. Kech wang'eyo ni agriculture, weche mag agriculture ema jamni nitiere, to maendi e liumbru kata mana e nguzo maduong' mar economy mar pinje machalo kaka Kenya. Koro Kenya ok nyal yie mondo jamni mag jogi ohinyre. Seche ma dakteche biro chanjo jamni, to nitiere gimoro miluongo ni giting'o yath e cool box. Yadhni ikane e fridge kata e freezer, to sami biro kode tikete e cool box. Samo kete cool box cha nyiso ni temperature ne obedo maintained, ma seche kata odonjo ir jamni to odonjo ka en yath mani kod teko madhi geng'o tuoche kuom jamni. Dhi miyo dhiang' bedo kod loso immunity. Ok nyal mi dhiang', ok nyal ting' chanjo e box ma ok okete ng'ich mowinjore. Nikech chanjo nyaka ting' e kama ng'ich. To sirikal onge sirikal manyalo biro ni biro chanjo ni jamni to ok oting'o chanjo mag jamni e box mar ng'ich cha, iluongo ni cooler box. Kamano. Koro nitiere weche ma nyaka sirikal ng'i seche ma gibiro. Kata jolony mondiki gi sirikal gin jogo mosomo weche mag thieth mag jamni e ohaw ma malo, ma gin be ok ginyal yie mondo gibi giketh nying sirikal to bende giketh nying gi giwegi. Nikech ka in daktari to in kod license, sami iketho nying bi timo gimoro e yo mok owinjore, to jopiny ok dhi bedo kodi kod adieri kata mana in. Kato koro gik mitimo ok nyal dhi kare. Koro jopiny wabedo ga adiera ni chanjo ka sirikal time to en chanjo mitimo e yo mowinjore. Okenge te mar ng'iyo ni yadhni en safe ne jambwa oselu. Janno moro kae bende wacho na penjie, kata kamano ok oyango nyinge, wacho ni adiera mane ma wanyalo bedo godo ni chanjo makamano olose pacho kae kendo onge midhiero moro amora mobro bedo ka okelo ne dhok kata jamni magwa kosechanje, daktari? Koro gima timore en ni chanjo mar jamni iloso Kenya ka. Kenya ka ema nigi kama ilose chanjo mar jamni maduong' moloyo e East and Central Africa, iluongo ni Kevevapi. Koro Kevevapi ka endi ema supply kodegi. To kinde mang'eny nitiere ga iluongo ni doubting Thomas. Gin jok ma gipingo kata gin kitow ni gima kama ok osebedo katimre. Pile kinde duto ka endi mosebedo ka golo chanjo duto te michanjo nwa godo jamni. To chanjo ma ogolo bende dhi nyaka e pinje moko moluorowa. Koro nyiso ni osebedo kotimo kama. Ne ng'ama ni kod to inyalo dhi Nairobi ti ipenjo kuma Kevevapi nitie, ti ikali e processes go. Mago gin offices mag sirikal ma ng'anyalo tami donjo kanyo onge. Ka in kod teko mar donjo tinyalo dhi dhi ticheko. Lakini kaluwore gigo ma oseketi to nitiere adiera ni yedhegi igolo Kenya ka, iloso gi Kenya ka e kambi mar Kevevapi, to gi jolony mosomo weche mag loso yedhe, mosomo gigi e thurwa ka e universities ma Kenya ka. Erokamano. Wayasoma ne ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ka intere Facebook acho ni an ok apar ni chanjo jamni en gima rach. Tuoche sani obiro magalagala ma nyaka geng' chona. Ndalo moko dhok tho ga aoyaye, koro ma inyalo konyo jopith. Jo ae siasa manono ka jalonya osewacho to gipingo nang'o. Aluo twak ka anu moja
nakwero kamana inya kuom ote makamano. Thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono dhi karumo Dr. Moved. Kata kamano, gin achidh nade kata challenges mage ma seche moko uthoro kale, inya to ikinde makoro uwuok oko ka untiere chenro mano mar chanjo dhok e pacho kae, to ere kaka unyalo kedo mar mondo mi ugeng' challenges makamago, mar mondo mi lek mar sirikal mar neno ni seche moko ochanja jamni ka achiel kod dhok madero milion 80 dhi mbele yo makare mondo japur emo yudane ber kowuok e chenro mar chanjo makore timo none pacho kae. Dr. Movad. Kamano, challenges moyudo samoro gin kuom jopur moko. Nitiere jopur moko ma ok ong'eyo to giparo ni ging'eyo, koro gikawo miriambo to gilando. Koro kata kilando ni chanjo dhi timore kamoro, ikori dhi kanyo idhi tiyo ne jopiny e yo ma sirikal noori ni dhi timnegi godo, tiyudo ka joma kelo chiaye kanyo bedo matin. Gik makamagi katimore to goyo chunywa wan kaka jotich mag sirikal. Koro iyudo kamano ok miyi thuolo maber kata mijing'o mar timo kamoro ichak itim kama chielo mondo ikony dhok mang'eny kata jamni mang'eny kaka dwarore. Koro jok mawuondo jopiny magi e shida maduong' ahinya mageng'o jopiny kelo jamni kamonego chanjie. Kamano. Haya, aneno ka Sultan na Milisho Nyango. Benengisa kaini good morning Ramogi TV and Willis from Migori. Watch kudho dhok ne owach gi kera ka opingo complaints ma Kalonzo to issues mane Kalonzo penjo ne okobedo address, but instead otuch gi weche kuodho. Dak who handle issue serious issues seriously iketo e siasa nango. Mago mana moko kuom ote majoneno magwa chwalo ka okuoma. So lobende wacho ni mar Kiguya ang'o momiyo wang'e ka sirikal oparo wach chanjo bang' thuolo marabora. Kata kamano asiro chanjo no. Mago mana moko kuom ote majoneno magwa chwalo no kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Wadong' mana kod thuolo matin ahinya twatieko twak mar okinyi makawuono daktari. Adwa ni isuma ne paro marieke ne jopur manitiere kod dhok e pacho kae kotudore kod chanjo, obed chanjo mar foot and mouth disease masani chwalo kata chanjo mamoko ma un kaka jogo magin lakteche mag jamni e pacho kae uthoro jiwo mar mondo mi kinde ka kinde ng'ano manitiere sekta mar pith oneni omidhok mage mar mondo mi dhok makamago obed kod afya makare, chak moyudo nyalo bedo makare kata ring'o moyudo nyalo bedo makare minyalo kata tere pinje maoko. Daktari. Erokamano. Koro kachako tawacho ni nitiere gik miluongo ni priorities. Koro achien kanyo pok sirikal prioritize ahinya keto pesa e yore mag thiedho jamni mowinjore. Pok gi neno pek mar exporting products mag jamni pok nogo ahinya kaka nogo sirikal ma Kenya sani. Koro omiyo sirikal nono ni koro mae gima dwa monowa, koro miyo ok wanyal export products mag jambwa kata mana e European Union. Koro kare ber mondo wa prioritize, wakete ohauma mbele chanjo mar jamni mondo wageng' gigi kik timre, wabed kod thuolo mar loko hala gi pinje mamoko mondo wayud meo kaka piny. To ka in japur, seche mi chanjo jambi tigeng'o tuoche mang'eny, tigeng'o dhi ir daktari mondo bi othiedhni jamni ka jamni osebero matuo. Kizungu wacho ni prevention is better than cure. Ber mondo igeng' tuo moloyo thiedhe. Kech kose donjo gi thiedhe to kin kod adiera onyalo tho. Samoro be ibro tiyo gi pesa mang'eny kabisa e geng'o gimadi e konyo gimadi geng'o nono. Yes, koro ka wawito jamni mang'eny to bro miyo yuto wa dok chien. Ok wanyal uso chak, ok wanyal uso dhok nikech githo ne tuoche moko made wageng'o. Kata ido ka cost of production medore nikech tiyo gi pesa mang'eny kabisa e thiedho jamni. Gik madi ichanjo nono kata ichanjo gi pesa matin ma en subsidized ma piny kabisa.
Kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono daktari, dang'o mar mondo mi achwal ni penjo nikech waneno ni kinde ma kata obedo ni sani koro wantiere kod thuolo mano mar chanjo dhok kaachiel kod jamni. To yudo ga ni seche moko ka ng'ato okoso ma ok otero jamni mage mar mondo mi ochanji ba jamni ma kamago owito ngimagi. Tineno ga ka jomoko seche moko kawo ring'o ma kamano ginyalo tero kata e bucha tiuso ne ji kata gin giwegi gichamo. Bende en gima kare chamo jamni kata chamo dhiang' ma otho kaluwore kod tuoche makamagi ma ninyalo geng', to kapo no chame to nyalo kelo midhiero mane ne dend dhano kata ne ngima dhano, daktari? Erokamano. En gima winjore kabisa migawo mar Veterinary Public Health oketo slaughterhouses ma ichinje jamni kendo ipimo jamni mondo ji ocham gino mowinjore mondo dhano ocham. To samoro nikech kech miyo ji chama chiaye motho e kor gweng'. To chiaye kotuore motho e kor gweng', to tuo mogoye cha yot ne tuo no en ntiere tuoche gieki ng'enygi a kuom jamni to gore kuom dhano. Kizungu luongo ni zoonotic. Gin tuo ma dhano nyalo yude kowuok kuom jamni. Koro kichamo jamni matuo to chances tibiro yudo tuo cha nitiere. To kiyudo tuo no to moko kuom gi chopo kod gi e tho, chopo kod gi osiptal, ithiedhi, samoro yudo ka koro bedo matek. Moko chopo gi ji nyaka e wito ngima mag jopinygi. Wasenene news kinde mang'eny ka jomoko chamo ring'o mane dhiang' otho to githo kata gini osiptal. Koro ok owinjore chamo chiaye motho atho e kor gweng' ma ok ing'eyo gimonego. Haya, Alfred Kawuok Obama ochana penjo daktari ni ang'o momiyo sirikal noweyo keto yedhe e cattle dip. Kaachiel kod wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wechego mag cattle dip kuma kinde mathoth nitero ga dhok mar mondo mi ogeng'a mago kudo mane mako dhiang'. Daktari. Erokamano. Koro weche mag cattle dip ne nitiere chon. To weche mag cattle dip gi nodok piny seche mane privatization mag veterinary services nok oyangi gi sirikal mane mar Daniel Toroitich arap Moi. Koro nowacho ni weche mag veterinary services obedo privatized. Koro japur ka japur nyaka rang jambe. Koro weche mago ema nomiyo cattle dip orumo. Kaeto cattle dip mane sirikal oseloso chon nobedo handed over, nochiw ne jopiny, ne community mondo manage. To kano chiw ne community mondo manage, to weche mag dondi matindo tindo mane kor gweng' nomiyo management mar cattle dips otamo jopiny. Koro kano tamo jopiny to cattle dips mang'eny gi nopodho. Koro cattle dip kanopodho, koro chuno ni japur mondo miyo geng' tuoche mawuok kuom okuodo kata gi sesefly, to nyaka koro oluok jambe kende owuon e dalane, nikech kane gini owe e lwet jopiny to notamo jopiny manage as a community resource. Wach ni mogik daktari ka watieko kodi okinyi ma kawuono kotudore kod chanjo mar dhok. Erokamano. Wach mogik kawuono ajiwo jopiny ni chanjo mar dhok en gima owinjore. Ber geng'o moloyo thiedho. Ohala ng'eny ka wageng'o tuo moloyo ka wathiedho. Dhiang' koyudo tuo to kata ka en dhiang' magolo chak, to chage chande doka piny dichiel ma kata ka ni uso to ok ichak ius kendo kaka ni uso ka dhiang' ne ngima. Koro ber mondo wachanjgi, wageng' tuochegi kik chopi, mondo yutowa kaka jopiny kik dog piny kaka wasebedo ka wayudogi kuom jamni ma wadak godo kendo ma warito. Erokamano ahinya Dr. Movana Omolo, man laktar mar jamni e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi chop e kaunti ma Kisumu kono mondo wabed kod twak wagolo dok e it jopiny kotudore kod chanjo mar dhok ma sirikal sani koro timo e kor gwenge kata counties mopogore opogore e pacho kae. Erokamano ahinya inyalo dhi mbele mar mondo mi dhi mbele kod tijegi mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mogejwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar
mar Rupiny. To mana kaka isewinjo kaka daktari kata Dr. Movan Omolo wacho kanyo ni geng'o oloyo thiedho. Matiende ni ka ochanj dhok kata jamni to nyalo konyo e geng'o tuoche ma thoro mako jamni, to kendo ko tuo mako jamni to nyalo kelo tho mar jamni, to mano kotimore to en hasara ne japith kata japur. Omiyo ka en chenro ma sirikal obiro godo mar adiera, to ber mar mondo mi jopur kata jopith ogola kata otera dhok margi mar mondo mi ochanji ogeng'a tuo mar achany makoro osebedo ka mako jamni e counties mopogore opogore. Nyakwara Mugia Jwangi kanye machopo gode giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani twak kata chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kikidhi mabor.